nodare mieche gi mar mondo mi gidog gidage ngima mane gidake kapok ne gibedo displaced kata kapok ne odar gi lopegi. Awinji, erokamano kabisa. En wach malit ahinya ni jatelo mar piny president mar Kenya kae nyawacho weche malich kamae e chiro. Number one, chik mane mutiyogo wacho wechegi nikech omenda moro amora ma sirkal golo nyaka wuog kumoro mokwongo. Mar ariyo, nitie chike ma nyiso kaka omenda ni idhi gole ma mi jogi pesa ni. Magi IDPs mosebet igni oko. Koro nodhi owacho kanyo. Number 2, mano be tij president. Nikech wacho ni gimoro amora ma president owacho owacho gi dhoge, lakini onego bed ni nitie ministry ma deal gi issue no. Mokwongo, issue mar IDPs en issue mosebet Kenya higni mang'eny kabisa. To kodhi wacho nodhi miyo 20,000. Number 1, wapenjore ni 20,000 ni oa kanye mokwongo. Mar ariyo, jogi 20,000 gi chope nade. Nikech namba ma IDPs onge official database mosemiwa mwiso ni IDPs gin ji adi. To magi mana siasa ma president goyo. En gik migo e ndara, lakini king'iyo maber, igo e ndara to kowuok kanyo wach no rumo. Ang'eni nodhi Nakuru ni wach siasa ma igo Rift Valley sani. Magi campaign. Lakini king'iyo mos sino ni president gigi bodhi tima dier nikech owacho gi, lakini kapok wacho gi kanyo onge kumotang'nwa ni ya parliament no bet piny mokalo chike mangiso ni IDPs dhi bedo resettled. Nikech IDPs onge kumowacho no kende. Gin kuonde mopogore Kenya. To penje ni IDPs gin mago manitiere Nakuru kende kose gin IDPs manitiere gwenge duto mapacho kae. Mane penjo. Koro IDPs nitie kuonde mang'eny. Mowacho gitu mana Nakuru. To wacho nodhi migelo 20,000. Koro 20,000 na Kenya en mar chamo nyiewo chiemo kose mar gero ot, nikech ot mar 20,000 pok na winjo. Koro gimanya wacho ni ya iluongo ni hotel. Mano iluongo ni hotel mar Supreme Court wacho 2022 election. Magi kelele ma president ong'e maber wuondo jogo kendo gigo ok bitimore. Nikech onge gimonya timo maonge chik moluwo gimowacho no. Koro magi iluongo ni roadside declaration. Roadside declaration en gima wacho chiro to rumo gi chiro kanyo. Koro gima nyanto ni ya president obed ng'ama ber to chak wacho adier ne jo Kenya. Konya wacho adier were gi siasa. Onego bed ni wacho gimiwacho titimo. In fact, gima nyawacho ni IDPs gi osebet gi mang'eny kabisa. Moko onego bed ni sani president dhi ni wacho gimoro ena ni e chiro. Gima onego bed ni magi gik manoseloso chik, moseloso committee mosedil gi issue ni, ma jogi nosebedo resettled. Kendo ni chukot maduong' kabisa. Ni sani wacho gik 20,000 president mzima weche IDPs. Korka kori engineer Thomas kotudore kod chenro mano ma singo ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro